Dola en pesa mar piny mopogore. En pesa mar piny mar Amerika kaka wan gi pesa wa miluongo ni Kenya shilling. En pesa mar piny ma oko cha. To gimomiyo oidho seche moko be onyalo dok piny en nikech dola no itiyo kode e piny ngima kuom ji mang'eny matimo biashara oko kae. Koro seche ma luwore gi kaka uchumi ma mag pinje ma oko go dhi, koro nitiere kaka seche ma ji mang'eny dwaro dola, for instance, miyo koro bech dola dhi malo. To seche moko be dola nyalo dhi malo kata dhi piny kaluwore gi ochumi wa wan go wuon. Tiende ni kaka wan wadhi gi ochumi wa seche moko be miyo shilling wa teko mare ki compare gi teko mar dola dhi nade. Koro nitie seche ma dola dhi malo, to nitie seche ma dola dhi piny kolingana gi kaka watimo biashara gi pinje maoko. To seche moko be kaka jok matimo biashara oko kucho ma samoro kata wan onge gima wanyalo time. Samoro kaka kiwinjo ni seche mantiere kaka dhawo matimore mane timore Ukraine, kata masani timore Gaza, kata ma ne iwinjo ka timore Yemen. Seche moko gik aila go kelo itilafu e uchumi mar piny ma pinje maoko. To sama otimore kamano miyo ni nitiere jok madwaro dola mang'eny, ka ji dwaro dola mang'eny to obiro affect kaka dola koro compare gi shilling ma Kenya. To dibed ni mano wan kaka piny Kenya ma lwenje ma kamago samoro ohendni ma kamago thierowa nikech.